Mopogore kod mano, en kanyo eko ni jodak e gwenge eko ma Kakdhimu mawuok kanyo e West Karachuonyo Ward e kaunti mar Homa Bay gikone to koro oyudo fuong'ruok bang' kane ogundhnegi wang' aora mano endo mar Riwa mane owe nono ma bende osebedo kanyo endo ka ochomo gwenge eko ma Kochia gino mosebedo kanyo ka kelonegi midhiero goeko mag pi. Korka kore migosi, uh, migosi Milton Ogaya oyango kanyo kune aora ma kamano osebedo kanyo endo ka konyo jodak ma kono. Kuom mano noneno kanyo en gino endo maber mar mondo mi ne ogundh negi aorano mondo odhi nyime kod konyogi e wechego eko mag keyo pi. Eka komachielo bende jiwo rowere mondo ne kanyo kune gitiyo matek. Gi nyinga iluonga ni Peter Arucho, an jakom mar jopur mariwa ka. Aochwa ni nyocha a malo luch kon koko dhi nam. O chien ka kanyo cha aora moro bade moro omuoch kar ka ka chiko chiko kochia. Pigni onjo baro modhi kochia kocha ma sani pi mano pi ma konya dhi e wang' piny piny mwalo kuma ne nitie tinde ne ok onyal dhi. E nyaka sani pur mane irrigation mane timore mwalo ka ma vijende magwa ne yude konyruok nong'adore koro dweche adek ka pi ok dhi mwalo. E nyaka sani kane wabiro ni wachako tich odin aorani ne wachandore kabisa mwang'olo yiende mwaomo gundni mwatimo gimoro amora ne ok nyal ne ok nyal timo gimoro. Kane jatelo nobiro jatelo nokawo thuolone mokelo tinga mokelo tipa mokelo gimoro amora nyaka sani pi koro idinonwa kaka ne wabiro yudo pi maler kadhi mwalo kucho. Wago erokamano ne jatelo kuom tim mane otimonwa. Nyinga Belinda Koth Juma. Jowadwa okonyowa. Wan kaka mine ma kaka dhimu ne wan matek. Ne waonge kata kama wanyalo yude alot to pigni ema ne miyo wayudo alot. Nikech jopur kopuro to pi ne ma nyaka gone alot eka wayud alot. Adieri seche moko inyalo wuok ni idhi omo pi. Pi ne walawo mana kumoro nono. Nyinga Jana Umo Doyo. Wuoyi ni otimonwa gima ber ma jotelo mang'eny ne ok nyal timonwa nikech waseluongogi kaka mine wan ma wan gi chandruok miyo pok gidewowa miyo wabiro tuomo pi kuma nwatuome. An iluonga ni George Ong'onge, jo West Karachuonyo Ward, jo Kakidhimu East. Nye pi owuok e line ma nyoringe. Omiyo wasebedo gi crisis dweche adek. Ka dhowa ok nyal modho pi kendo alot mane jowa puro ka ne ok nyal ng'wedi be ok nyal gonegi pi nikech nye waonge pi. An iluonga ni CPA Milton Ogaya Obiero. Biro mondo wadin wang' aora kuma pi ne dhigo komoko dware mondo ochom ne jowa piny kuma nyocha odhiye. Aora muneno kani jodalawa aora Riwa ni vijende wetena nyocha puro kendo alot michamo ei Karachuonyo ka te nyocha wuok e Riwa ka. Kendo sani gidhi yudo thuolono makende mondo gi endelea gi irrigation mane gitimo e farms gi.